Nanyuki. Jodak koro kwayo tend kaunti ma Laikipia mondo mi omed pok mar mwandu maromo oganda modak e munispa ma kamano. Munispa ma Nanyuki ne osidho ayanga tarik 22 dwe mar adek higa mokalo kaluwore kod chik mar sidho bombe maromo 2016. Jodak wacho ni gin kod geno ni ka giyudo pok mar omenda moromo, chiero gedo mag boma biro bedo mayot. Apisa moro mong'eyo kaka itayo munispa olero ne jofwambo ni budget ma kojolo mar 2023 4 ne oket negi milion 7 omenda manyien mag 2024 25 oket milion 2 ma okoni ok romo tayo chenro mag dongruok kod tije mag munispa. Citizen and engagement forum, so that now we talk with the residents of the municipality, so that they can know exactly what we are supposed to be doing, and we have to involve them at any stage, at any given stage. We've got to involve the citizen in any decision making process that we do. Wakipatia manispaa ama hii bodi ya manispaa hii jukumu liandamane na pesa, kwa sababu hata wakiwapatia majukumu alafu yakose kuandamana na pesa, hawa watu hawataenda mbali, hawataweza kutufanyia kulingana na vile mahitaji yetu yako. Na tukisikiza hata watu wengi wale ambao wako hapa ndani, maoni yao wote tu walikuwa wanasema tunataka kutendewa hili na hili, na tuna yote kutenda, lazima tunahitaji pesa. Mimi kama kijana ni municipal council, municipality ya Laikipia, tutaweza kushiriki kwa pamoja ili tukaweza kuongea kwa ujumla ili tukaweza kuleta maendeleo hapa.